Nyakoram John dakika ni prangwento ksa apagari marukinyi kamura mintiere machiegni enondro mar gazet manaka pile wanono gazede ario The Standard gi Daily Nation okinyi makawuono chieng' tich ang'wen antiere gi jafwambo wadwa mano mar Nyakalondo mar Ramogi unung'eni Kafaya anta luonge ni Solomon Atito oyawre oyawre nyashara inade an maber chio achio tita winjo ka jothum chuogi awe wacho no dongi thum mag gospel mago lure ngene bende lure koko mana thor weche mane no kochiuka mane Daily Nation gi The Standard kalure gi thor weche ario makamagi aparo ni en weche mabindo sibido katimore hinyenyo dochieng' manyoro ka bende nwaneno ka mana en jatend piny mano Uhuru Kenyatta no dhi timo limbe mano e log tich mano mar Jubilee kama bende ywaruok na nitiere e kinda Kioni kanyakla koda jalno yore mabende koro pod wacho ni en motelo kata mna en jagoro maduong' mano mar duond bura mar Jubilee mano odiochieng' manyoro bende Daily Nation ka thoro wach mabende no ka gimiyo pek en mano mar Shakahola ka bende koro iseyo jodito motelo ne rita kwe mano jamin wach maduong' mapacho ka ndio gai mar obila kanyakla kod mano yore mabende ochung'ne NIS mano Major General Philip Kameru ka bende iseyo gini dibende ne gininde tich ahinya e kinde mabende maundu nikech magi to kod lungu ni timbe maundu nek mag Shakahola kana dhi nyime wachak gi The Standard donge yes The Standard ka nyakoram ge juang thor wach mabende neno ko mi pek gi pogore mokwongo na senyisika mano kaluore kod pogruok ahinya e duond bura mano mar Jubilee mabende no chuno nyaka mane en jatend piny mano Uhuru Kenyatta chopo dochieng' manyore log tich mano mar Jubilee mantiere gwenge mag Lavington. Ng'eyo ni nyocha ka indie ka ne gazeti mapacho ka indio menyo ka penjo ni to Uhuru Kenyatta ni kanyo. Kata kamano nyoro nyowuok oko kanyo neno ka koro gik mwa dholuo maler wacho no yuma. Oyuma moko dwa neno e duond buche mar Jubilee. Kama bende neno kanyo endo ka mabende anyalo wacho ni pod gin jo kanyo mag Jubilee nikech kombe mag yudo nikech duond buche siasa mar Jubilee kama oting'o kanyo endo Kanini Kega gi Sabina Chege wachore ni nyojo dhi mar mondo mi chal ka gima gidhi kao chutho duond bura no endo mar Jubilee mondo mi koro nyalo paro ka kinde machiegni kacha ne gi yierore kama oting'o nyaka Kenan mar mondo mi gibed ni koro ng'ato jakom ng'at machielo jagoro maduong' mar duond bura no endo kata odoko ni nitiere mago eko mane oyier kod jokanyo mag duond bura no endo kwa hivyo Uhuru Kenyatta nyowuok oko ma odhi kanyo endo kama bende kanyo chopo to yudo ka polise ni kanyo to nyo owacho de polise go ni nitiere gik mang'eny matimore ma tije monego bed no dho timo ne jopiny ma hinyore onge gimutimo ka manyo giwuok kanyo endo to bende no kendra nyisi makaro dochieng' manyoro nwaneno kaluore gi pogruok mar paro makamano nyaka gik malungo wang' mano iro malungo wang' bende no ba koka mano wach makamano biro ne mane ito gazet mar auchiel kapok odhi kanyo bende thor weche mopogore ineno kanyo jatend migawo mochung' ne weche mago mag pie pachoka bende koro gigolo ng'ur ahinya nitiere omenda maromo siling bilion 1.3 mano mabende nanego bed ni timo godo chenro ahinya mag dongruok mag pi e gwenge mag Masawa nyaka sani omenda makamano nochwale dongruoge mopogore wach mano mar investors mano kaluore kod joket mwandu e pacho ka endi dola bendo sibido ka teko kanyo skunde bende ntiere kaka school games pod dhi mbele e gwenge mag Eldoret wantiere kanyo gi jafwambo marwa mabende nitiere kanyo kopogore gi mano bende neno mano Mackenzie kanyo mano Paul Mackenzie bende koro kaluore gi nonro mabende koro oseyangore ng'ini Atito pile ka pile wach mar kanisa mano mar Paul Mackenzie Good News International bende nitiere gi weche pile ka pile koro wacho nere ni nyithindo ema bende koro noyudore kama tek miwuoro nikech kwan nyithindo mabende notho mabende noyudo masira bende koro ng'eny ka moko bende nitiere nyithindo mamoko mabende osebedo kanyo ka chiwo neno mar kende koro ibiro ti godo mano mar ng'ado bura ne Paul Mackenzie manyaka gisani odinne e doho koka mano bende kaendi nitiere jatend migawo mano mochung' ne weche mag pur e pacho ka mano Mithika Linturi bende chiwo siem ne kembe mago marego mogo e pacho ka mabende no mi license no chune gi license mano mar
oro kata mana nyiewo cham mano moriwo bando gi mchele kawuok e pinje maoko to duty free nok nego bed ni gichulo osuru nyaka sani omigi ndalo maromo 7 mar mondo mi gikel kata mana iluongo nang'o cham bando gi mchele kawuok e pinje maoko. Lakini wachak mana kwadhi mbele, wachak mana gi it gazet mar adek ni ema paro ni oganda ma pacho kaendi pod nitiere dwaro mar mondo mi owinje. Kanyaka sani nyithindo 8 bende no yud kendo odiochieng' manyoro. Nyithindo 8 kendo no yudi ka bende no yikgi. Magi nyithindo ma bende no yudo ka otho. To bende no yudgi e par manularo mano mar Paul Mackenzie odiochieng' manyoro. Wach moro ma poda miyo oganda ma pacho kaendi lit miwuoro. Ing'eni maendi en gima apano osebedo gima ji olose kabisa juma niendi duto kata chakre juma mokalo. Maendi en gima buogo dhano sawa nikech ng'eni thoth ji ka dhi e kanisa kata ute mag lamo to idhi mar mondo mi idhi iter osigo gi ne jawar. To ka dipo ni samoro idhi to nitiere moko kuom puonj moko ma imiu ma samoro ywayo chunyi ma chal ni gadier to iyudo ka thoth ji ma samoro nigi chandruoge go eko luare gik ma kamagi. Gini en gino endo makoro apani mana kaka nyo jatend migawo mar weche go eko mag arita Kithure Kindiki nyowacho ni koro maendi koro iwacho mana ni genocide, nek magala maonge goruma. Nikech kadieri luoro nitiere ni kamoro ringre nyalo bedo mang'eny ahinya kacha nikech iwacho ni ng'ani ne nigi heka 100. To kama osekuny ma yude e buche e bur mag jok moiki en kama tin ahinya. Koro ka dipo ni gidhi mbele gi kunye to ng'e maber ni maendi gima ne ochakore higni ma buora chien kachacha. Ok wang'eyo ni ji nochako tho karang'o. To luoro nitiere ni samoro kidek ni dhano ringre nyalo bedo mang'eny kae. Emomiyo kata jofwambo no yudo ka onyisi ni koro ok dwar gi kanyo. Nyaka joked ne ratiro mag oganda bende no mono mar donje puodho makamano. Koro ok dwar gi kanyo mar mondo mi chenro mar ni kawuono wayudo 10 wariwo gi manyoro ka gin 100 wayudo kama wach mar kweno nendo koro piny owacho ma koro dwa bedo godo. Ting'eni nyaka sani kwan ma bende koro yangore ma bende koro osenyis kata mana jopiny kwan mag ringre 98 oseyude puodho no. Odiochieng' manyoro na gin mana kwan 5 wach ma bende jokede ne ratiro mag oganda noseyo okang' mager kaluwore ni odiochieng' manyoro nomon gi kaachiel kod jofwambo mar donjo e puodho makamano. To gima lit kaendi ma bende kata gazeti ni endi omenyo en ni nyithindo bende koro ringre gi nyoyudi 8 kama. Ing'eni maendi nyisi ni onge ng'ata ma nyalo wacho ni samoro ne nyalo tonyo wi wach ma kamaendi. Ibed nyathi, bed ng'at mang'ongo, tenye ne dhi kata nyalo yudore ni iketo kata ing'eni nyathi ok inyal wacho ne wach mar tweyo. Ni tweyo tilamo nyathi onge gima ong'eyo weche mag tweyo. Manyiso ni gire jok ma samoro ne otam chiemo. Ni koro yie ma minu osebedo godo kata baba ubedo godo ni udwa tweyo. Imbe koro chuno ni nyathini ni endi bende nyaka. To mano en adier nikech odiochieng' manyoro ka notimo limbe mag gwenge mag Shakahola jatend migawo mochung' ne weche mag jotije kata mana Labour and Social Protection mano Florence Bore bende odiochieng' manyoro wacho ni kopogore gi nyithindo 8 ma bende noyude par laro mano mar Paul Mackenzie bende nyithindo madirom 11 bende gisani koro moseresi bende osebedo kata mana kalero kaka chal mar wach na nitiere kanyo. Giwacho ni moko kuom gi natemo kata mana modho pi to jogo eko ma bende iwacho ni gin AIDS kata mana jok matiyo machiegni gi Paul Mackenzie ni neno kanyo ka moko bende thalo ni modho kata mana pi. Koko mano kata mana chieng' tich ariyo bende nitiere nyithindo 2 ma bende noresi kata mana achiel kuom gi bende nitiere kata mana gi hinyruok e wiye. Manyiso ni mani chunogo. Ing'eni nyathi samoro ka janyuol oseketi neno ka janyuol tweyo nyathi to bende tin samoro ok onyal winjo kata mana ng'eyo malong'o nang'o mene timo timbe maket kod magi. En gima lit ahinya. Taparo ni kwatieko wach ni endi en ni koro mana kaka moko kuom jodolo nyo wacho ni ochak timo nonro matut ahinya weche mag kanisni gi eki nikech ok kanisa kata kuote lamo. Nikech ibiro ka adier makenda ni thoth ji seche madhi e ute lamo gidhi mar mondo mi gidhi gitero sigo mag gine jawar. Kuom ranyisi nyayudo ka samoro jok ma samoro nyalo luare gik makamagi samoro ng'ato in adieri imanyo tich ise somo ma itieko imanyo tich isetieko higni kata kapok yudo tich tidhi mar mondo mi dhi lem mondo Nyasaye oyawniu
to ng'at man mbele kacha ma onego bed ni mi geno kokalo yor lemo to nyisi ni tim kama to juma makiny wachako ni idhi luongi tich. Adier ka in ng'at ma osebedo ka manyo mane gimi manyo, dong inyalo po ka pachi oringo michako timo gimo pachi wilore nikech geno imanyo mana kuma geno nitiere. Koko mano weche nitiere malit kata mana okinyi ma kawuono neno kata mana report mana Millicent Adhiambo timi county mano ma Kisumo. Nitiere familia moro e county ma Siaya nyaka sani nyathi achiel notho, ariyo bende gisade bende pod olal. Familia no bende wuoro gi miyo no bende nonyis Paul Mackenzie nonyisogi ni unus puothu us lopu bang' mano uwen nyaka tich uburiuru koda. En wach moro malit. Koko mano nyaka sani kaluwore gi kwan mag ringre nyakwarom Gajwang' mathoth ma bende yudo mane puodho mar Shakahola. Nyaka sani duol mano mar Kenya Red Cross bende koro nooro truck ni malori maduong' ka en trailer. Mano ne giwacho ni en koro ochalo mochari miringo mikane ringre. Ochal ka mobile mochari nikech iye ka nitiere ice ma bende nyalo bedo kaka no ringre e yo makara nikech hospital ma Malindi sani ka nyaka chakre chieng' tich abich mar juma mokalo nyaka sani donno ka kwan makamano koro oyaw kata mana hospital kata mana kar kano ringre makamano. Koro naneno kanyo truck ma bende koro noter mar konyo kano ringre mopogore piny ka bende koro piny owacho keto curfew mane gwenge mag Shakahola chakre odiochieng' manyoro kang' makama biro bedo kadhi nyime kinde thuolo mar ndalo 30. Nitiere curfew chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 12 ma midhiambo mag gwenge mag Shakahola e kinde thuolo mar ndalo 30 mabiro kaluwore gi chenro mano mar fwenyo kendo rango timo nonro ponono ni nitiere ringre mamoko, nitiere yawa mamoko ma bende pod tueyo, moko kuom giseneno ka imako, moko tamre kata mana mar mondo mi kik migi thieth mopogore gin gidwaro dhi neno Yesu. Ing'eno bende seche ma piny owacho koro ogeng'o wach mar wuotho kochakore saa makama nyaka saa makama. Mano endo era achiel kuom mana okenge go eko machal kaka tamo oganda neno gimonego bed ni gineno ma en adieri. Mana kaka nyo tam jofwambo mar mondo kik ne gik madhi mbele kaka igolo ringre kanyo endo. Kata kamano wan gi adier ni samoro adieri to gibro wuok ma adieri ma ok ma samoro olosi kata ogundhi ni magi kwan mag jogo eko mane oyudo mane geno ma bende jopiny nitiere godo to bende geno ma wede mag jogo eko ma bende sani nyaka sani ndachgi pod ok nyal fwenye ponono ni ne giriwore gi din mano mar Paul Mackenzie kata Oyo. Thoro wach maka Nyakwarom Gajwang' biro bedo kadonjo go chakre saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi adhi bedo gi jodolo mopogore e kaunti ma Kisumu. Kopogore gi mano Solomon wadhi mapiyo iti gazet mar 4 bende gisani koro jatend migawo mochung' ne weche mag pur e pachoka mano Mithika Linturi ogolo koke ahinya ne kembe marego mogo ma bende nomigi license mano mar nyiewo cham mano bando kanyakla kod mchele kawuok e pinje maoko. To wacho ni kana giorogi kata mana ka gi import gi kawuok e pinje maoko ka gikele pachoka nanego bende gitimo kamano maonge osuru moramora ma idhi juoge gi. To kama nochiwnegi dwe mar 12 higa mar 2020 kod 20 mar neno ni oganda ma pachoka yudo fungro ahinya nyaka luore gi nengo mano mar chiemo. Nyaka sani oraka makamano dhi expire mano dwe mar 8 mar higani manyaka sani Mithika Linturi wacho ni ko expire bende ok bi bedo renewed. Koro omiyo gi ndalo 7 mar mondo mi ginene gi nyiewo bando gi mchele giore pachoka mar kelo fungruok e nengo makamago. Ing'eni thothne iwacho ga ni kama thuol ne osekaye kata ni neno ka thuol nitie kikale sasa mikalo kanyo nyaka wi juol. King'iyo kinde moro machien kuchocho piny owacho en tich matek ahinya. Ndalo mone ginyiso jogo eko ma ochung' ne chenro go eko mag kelo mauta e pachoka mar mondo mi okel mauta ibro ng'adne kaka koro nyiso jo maize millers nok bi jogi gi osuru to bang'e to ne otimnegi mau. Kwa hivyo inyalo ni samoro gima achiel kuom gik ma samoro nyalo miyo jok ma onego bed ni kelo kothe gi eki kata chiemo gi e pacho kae kaka ne giwinjore gi piny owacho pod deko en mana achiel kuom chich machal kod mago ni to bende ben adieri nikech ginyalo kelo ni to kiny ibiro winjo ni samoro bech gigo eko
kama kata nyako tim kama nikech kembe marego samoro mage chich ma samoro pur jogi ni samoro nikech kineno kata mnaka piny owacho nochiwo ne kembe ma osebedo ka rego kata mna milas makamago ni kana gioro bando mano makwan madirom kanyo tons milion 1.4 kanyakla kod mchele bende neno kanyo tons milion 1.1 nego bende ne gioro duty free nyaka sani mana tons mag bando kende madirom 90,621 mosechopo to mchele bende neno kanyo kwan maromo tons 95 380 nyaka 1 nyaka sani Mithika Linturi bende seyo kembe makamago ni ne gioro cham makamago to giore pinje maoko pod gitimo nonro kapo nono yudore ni nadier gibiro kawo ne kembe makamago kang mager kar kabisa waritu we wariti kaka wach makamano biro bedo katimore piny ka bendo gai mar Azimio Raila Odinga bende gino chopo mare pacho ka odiochieng' makiny kwar mgajwang' bang' timo limbe mopogore e pinje maoko koro odiochieng' makiny kaluwore gi chenro mabende kweth mar Azimio nitiere godo gichano rwake e yo makende mane paw ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport mano wach mabende no wach kod jatend jogo eko matini od bura mano Opiyo Wandayi mabende jaod bura ma Ugunja koro wacho ne bang' mano kono osechopo odiochieng' makiny mane county ma Nairobi obro dhi achiel kachiel nyaka e romo makende mabende chan timo odiochieng' makiny mano Kamkunji e kar chung' od bura ma Kibera ing'ene nyo giwacho kaendi ni kamoro ka giduog koda ng'anyo kata doko ni twak pod bagni kamano to magi gin moko kuom gigo eko ma samoro nyalo chiero kata nyalo chako ayanga chenro no endo mar ng'anyo ma osebedo ka dimiyo misundo godo piny owacho kuom mano apani duoke ni endi nyalo loko weche ka wadhi mbele kata doko ni samoro ne nitiere kaka winjruok ni osebedo ni onego bed ni kwethgo eko romo kod jotelo ariyo gieki mopogore mar mondo mi gitiek moko kuom gigo eko manyobaro wich warito rwak maken mabini bro bed kemiyo odiochieng' makiny en mana ni bende kweth mar Azimio bende noselando chieng' tich ariyo mar juma mabiro gintiere gi ng'anyo mar tipo mabende gibiro bedo ka gibage koro gwenge mopogore pacho kaka luwore kod pek mar ngima kata bed ni chenro mano mar lalruok taneno kanyo kanosetore kata kamano en geno marwa ni pod biro bedo kwa menyo ni weche makamago e yo makare kopogore mano iti gazet mar auchiel wach mabende no mi pek e thor wach mano mar gazet mar The Standard en kaluwore gi odiochieng' manyoro kane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nochopo e log tich mano mar Jubilee mantiere Lavington buore Nairobi wira ne achiedh nade makoni kod kocha ywaruok mar telo ma oseneno mane duond bura mano mar Jubilee mane kind Jeremiah Kioni kanyakla kod Kanini Kega gin duto te giwacho ni gine jogoro maduong' mano mar riwruok mar Jubilee odiochieng' manyoro ne nyaka gik maba iro polise bende no bayo kanyo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende no seyo bila kaluwore gi oteku mathoth gipenjore ni ma en ot mwakombo mok en kata mana odwa to nang'o miyo ni un ubiro go tach ka kar modho tim weche mamoko manyalo bedo ka konyo oganda mapacho kae kendo gibet kanyo gineno kaka jok mamoko bende bakidi maketh kar ng'ato mwandu ng'ato to Kenyatta nyopenjo gi ni to dong' ne uchamo muma ni ubiro rito mwandu mag oganda ang'o muneno ka iketho mwandu mar ng'ato mana nikech weche mag ywaruok mag siasa kuom mano apani notemo nyiso be kata polise go endo ni kigiyie mar mondo mi oti kodgi chulo kuoro mag weche go eko mag siasa king'iyo kanyo ende picha endo nitiere nyaka achiel kuom johera matuklu mag Migosi Raila Odinga Gaucho miluongo ni Ghetto President nitiere kaka weche bende nyo ringo e mbui kata tudruok mag oganda gieki ni kineno Gaucho kanyo mano manyiso ni nitiere samoro sir moro kata support moro manye gibiro kanyo makao mutua bende nwa neno odiochieng' manyoro bende kata mana Eddie Okech nitie to ji ne ok ng'e ni jogi obiro kaendi mar mondo mi gikony Azimio wadgi don kaluwore ni Jubilee bende nitiere kweth mar Azimio gin koro ging'iyo mopogore ni kineno Gaucho mano lwet mano weche mawachore dogi weche mawachore koka mano nyaka sani par ni nitiere wuon ot kama bende Jubilee
pargi kata mana headquarters mag gi nitiere kanyo. Landlady no koro no omiyo gi siem mar mondo mi giwuoge e odno nikech odno makamano gintiere dik gardens nikech giwacho ni koro chal ka gima koro giketo ngima mag ji kamarach nikech kanyo kama ji dake to koro gisebedo ka ginyayo kata mana weche makamago bende keto kata mana jodak ka ngima gi nyalo bedo kama ng'aw. Naneno kanyo kano migi notice mano mar mondo mi giwuogi kaluwore gi unwarranted insecurity. Ing'eni magi gin ywaruoge mag siasa, mag duond buche siasa. Iyudo ka samoro tok yiero ka tok yiero. But iyudo ka samoro bende ne wachore kaendi ni chal ka gima ni neno seche mane kanini kega ne go ombulu ne jo Yala. To nitiere kaka moko kuom jod bura mag Kenya Kwanza ne ogone ombulu. Ahinya mane wuok Mount Kenya. Ne ogone ombulu to ne giduogi wacho ni ne watimo kamaendi nikech maendi en achiel kuom jogo eko ma bende waneno kaka ber mar mondo mi okaw kom kamae. Kare chal ka gima wachore ni ne nitiere winjruok moro ni tok waseteri kucho to in makoro odwa ni mondo mi bitim ang'owa itel nyime chenro go eko mag neno ni watiekore gi duond buch siasa mar Jubilee. To kata kamano odiochieng' manyoro mang'eni log tich mar Jubilee ni nitiere dik gardens mano Lavington mano buore Nairobi. Odiochieng' manyoro kaluwore gi midhiero pogruok mar paro ma bende koro ng'injo landlady makamano naneno ko ochiwo negi termination mar immediately mano mar kanyo mar mondo mi gimany kamachielo kama ginyalo tero log tich margi. Kopogore gi mano bende koro duond bura mar Jubilee bende naneno kaka bende gigolo kokegi ka bende koro gidwaro mar mondo mi MCAs adek othich oko mano kawuok e kweth mar Jubilee kaluwore ni gisebedo ka gitiyo kod Kenya Kwanza. Naneno kanyo MCA mano barua mabende Jeremiah Kioni nondiko ne majority whip mano mar county assembly ma Nairobi Moses Ogeto. Koro dwani MCAs adek mano mong'ere kaka Mary Wanjiru mabende en MCA mogwel kanyo. Nitiere Kamau Thuo mawuok Karura Ward kanyakla kod nitiere MCA ma Kariobangi South mong'ere kaka Robert Mbatia mabende koro gidwa mar mondo mi othich oko lemo magintiere kaluwore gisebedo ka gitiyo achiel kachiel kod jowetegi mantiere kweth mar Kenya Kwanza. Ing'eyo iwacho ganda ni pile nitiere kaka moko kuom lemo ma iwacho no gwele jotelo gi eki nitiere lwet duond buch siasa. To asebedo kaka rito kata mana kinde duto ni ane ng'atno endo mogol oko elemo ne mane ogwele agwela kata nominations gi eki. To kane ngech magi eki king'iyo kaendi nyore kanyo weche liet kaendi ni Sabina Chege kidek golo oko. Gik makamagi ne otimore ne kata mana Mwaura Isaac. To giko ne en ni iyudo ka odhi e do mado samoro chako miye chenro nendo kata thuolo mar dhiyo nyime kaka nominated MP. Kuom mano aparo ni magi gin mana moko kuom gigo eko ma irido godo wich kata itemo tung wi ni ok onego bed ni timo kamaendi. To bedo ga matek ahinya mar mondo migol ng'ato ka osemiye lemo mag ginen mag od bura gi eki. Kopogore gi mano kodhi mapiyo piyo nikech aneno ka sa achiel oseromo. It gazet mar 12 bende naneno kanyo bishop mano mar kanisa mar Anglican mano mong'ere kaka Bishop Joel Waweru bende koro donjone gi ketho ariyo mano kano ng'ado ne bura chieng' tarik 10 mar dwe mokwongo mar higa ni ketho mano mar sex abuse mano kaluwore gi kaka nodonjne gi achiel kuom nyirombe e kanisa ma bende osebedo kodolo mantiere buore Nairobi kaendi manyaka sani kaluwore gi okil kamaloka mare mano mar bishop makamano mong'ere kaka Kioko Kilukumi mabende neno ka owacho ni bishop makamano iseya en mana ni onge wach malong'o mabende osemienjo ni samoro notimo timbe maket kod mano kama nyaka sani bishop makamano wacho ni nitiere achiel kuom vika mano parish mong'ere kaka Emmanuel mantiere Kayolebi mabende koro nodwa thecho kwe tich kaluwore gi timbe majendeke nokoriere makare gi tije koro momiyo ni koro nodonjne gi okang' makamano. Ng'eni magi mana moko kuom gik ma samoro nyiso kata nyiso piny owacho ni owinjore otim nonro mathoth ahinya ni to jok machung' e mbele altar ka yalo ne oganda kata ka samoro nyalo bedo ni samoro puonjo din kata puonjo gik mopogore opogore mag weche mag Nyasaye gi eki bende gin gi luongo kopogore kata mana ni samoro ng'ato odhi osomo gini motieko
nyalo somo to yudo ka luongo onge mamiyo samoro jachien hewi ma itim gigo eko ma samoro ne ok onego bed ni timo kata ma ok owinjore koda oteku ma intiere godo e kind oganda. Kata kamano wach ma kamano nitiere doho, wan warito mana doho mar mondo miyo yala. Kaka kamano to tijo kaka jofwambo mar timo weche mag keyo weche. Wabiro bedo kwa kilo achiel kachiel. Nitiere machinglo moro mano mora ka iti gazeti mar 14. Nitiere dwaro mar piny owacho, mano mar juogo jotije mag piny owacho kwan atamalo 3 mawuok e osara margi mano dwe ka dwe. Igolo kwan atamalo 3 kitero e weche mag affordable housing. Mano udi ma yot manengo gi yot manyasani okang makamano beni dhi mbele kum thuolo mano mar higni 15 ineno kanyo koro tipo nitiere piny owacho aneno ka iye biro kanyo to nena mana government work nitiere gi hinyruok ineno wiye gimoro goyo lau bende neno ko bao twang housing kiti to nena lach nikech kuom ranyisi kam iyudo siling 10,000 jatij piny owacho ma yudo siling 10,000 kojuogi atamalo 3 e wi siling 10,000 ni nyiso ni biro golo siling 300 mano dwe ka dwe to mano mana mar housing ni pod nitiere omenda mamoko e NHIF, NSSF gi mamoko ma pod rit ing'eyo ma ndiye ni gima katun ni endi kata machinglo ni endi temo wacho ka endi ni piny owacho gin gidak maber dendgi ber gi yieng to sani gisechiko lwetgi mar mondo mi jotich mag piny owacho ochak golo gimoro matin ma ibolo negi e bakul margi no ma inyasir godo chenro mag gedo mag ute housing finance mane giwacho ne gidwa timo manene na paro bende mana jatend piny Kenya okapaka nyaka sani mar mondo mikete tima paro ni gibiro dwaro nyaka public participation ne nikech higa mokalo nitiere higa mar 2018 pana bende piny owacho notemo kang makama ka bende doho bende nochungo nikech nonge public participation omenda makama bende ni wacho ni gikeko ler mare to bende giming'e ni nyocha ka piny owacho jatend piny William Ruto sebedo ka yawo chenro gi kuonde mopogore opogore ndo dhi Homa Bay odhi yawo gima kama osedhi Lang'ata kae ndio yawo gima kama to ne opando mana ko nyanyiso ji ni pesa ni dhi wuok kanye iwinjo kata mana kinde go kuma ne itimo kisera mag ombulu ne giwacho ni wabro timo magima to ok wach kama pesa ni biro wuok koro sani endi ne buok ma idhi mi jotich mag piny owacho kata obedo ni sani endi bende weche go kuma giyor yuto dio kor ji oganda mathin magiyudo no endo ok nyal chopo ne gidwachgi king'iyo kata machinglo ni ok nyal chopo ne gidwachgi mag bedo kod lewni mabeyo magidwaro bedo kod chiemo kata weche go eko mag ngima maber tema pod igolo kuomgi atito denwa tik gazeti mar The Standard mar mondo wadonje Daily Nation kata kama nitiere wach mabende nomako wanga mane gazeti mar The Standard iti gazeti mar 20 kanyo na neno kanyo kanyaka sani kaunti ma Mombasa ji 10 osetho kaluwore gi tuo mano mar rotavirus mane county mano ma Mombasa ka chiedh nade motendre kod midekre ahinya mikelo kod koth bende naneno kanyo ka ji maromo 1,671 bende osedar e miechegi kaluwore kod oula mamol mathoth wadhi mapiyo piyo gazeti mar Daily Nation wach mabende nwasewache gazeti mar The Standard okwanwo inyisa ni welo sechope county ma Kisumu thor wach momipek mane Daily Nation gin thor weche mopogore opogore moko kuom gibende nwaseliedhi neno kanyo tipo mar Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro no dhi mane log tich mar Jubilee mano mar kweyo liet mana nitiere kanyo kopogre gi mano bende koro jod bura mapacho kendi koro seyo jo telo mopogore opogore wantiere kanyo gi Mohamed Amin mabende en jatend okwach kich wantiere kanyo gi Major General Philip Kameru mabende en Director General mano mar duol mar intelligence mano National Intelligence Service Jafet Koome kacha ugai mar obile pacho kama nyaka sani iseyo gi nek mar oganda ma osetweyo prochiko kod aboro manyaka sani osetho mano kaluwore kod din mano mar Paul Mackenzie nyaka sani kor iseyo gi wach makamano osechakore nyaka higa mar 2019 Mackenzie nomaki owe thuolo gi siling rambun mar siling 10,000 nyaka sani no gitimo nonro makare koro thuolo sewuok eko koro wach makamano osetimore apani onego ng'iya nena ni to ang'o momiyo nogole gi
lambun mar siling 10,000. Ang'o miyo nogole kata samoro gik mane odonjne godo ne oyud ni onge koda neno moromo. To sani ndi kata kadipo nodonjne gi gigo kata ka nodonjne gi wach mar samoro loko pach oganda kendo chuno gi gigo kuma ok odhi kare. Nikech wacho ni nosedonjne nyaka nyadidek e doho to isiki weya nonro makare ok tim koro iseyo jotelo ahinya matelo ne weche mag kwach kich gi arita kwe pacho kae. Yes. Wach moro malit ahinya, wach ma kamana biro bedo ka donjo godo e kinde thuolo machuok nyakora Mgajwang'. Iti gazeti machielo ahinya mano mar 6 bende geno chopo mar Raila Odinga mane pacho kae ndi odiochieng' makiny bang' limbe mopogore ma bende osebedo kotimo e pinje maoko. Okang' ma kama koro biro bang' kosechopo koro kweth mar Azimio bende chano rwake e yo makare mane paw ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport odiochieng' makiny. Bang' mano obiro bedo gi rally kata mana romo mar tipo mane gwenge mag Kamkunji e kar chung' od bura ma Kibra. Iti gazeti mar 8 bende wantiere ka gi jatend piny mar Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Sani koro nitiere kaka itemo British Parliament kata mana jood bura mag pinje mag Ingeresa koro dwaro mar mondo mikiko chope coronation manorwak makende. Dong' ng'i bang' Malkia Elizabeth notho koro wuode nego bed ni bedo kingi. Mano chieng' tarik 6 mar dwe mar 5. Koro Mnangagwa ni en achiel kuom jotend pinje ma bendo rwak mano e gwenge mag British. Nyaka sani koro aneno ka nitiere wach mar muni mar dhi e pinje makamano ka bende ise kaendi giginero ma bende ong'ere kaka human rights. Okosebedo kokedo ne kata mana piny Zimbabwe wacho ni okosebedo ka kedo ne oganda yu makare. Iparo ni kindego kuma chien kacha chande bende kata Robert Mugabe ne ok ni maber kinde koda jopinje go kuma mag Britain yeki kuma kore weche go kuma mag telo kata mana weche go kuma kedo na tiro mag oganda to kod moko mathoth. Solomon Watieki wachin mogik. Aneno ka indika Musalia Mudavadi be nyo otimo twak mara to wacho ni pod wabiro kawo higni 2 mar mondo mi economy obed maber. Warito to mogik en ni nyoro Sharon ka thumo rumo kane ji nie dance floor to thumo rumo itimango dongi chung iwe miel apani koro en sama koro Arsenal onego koro ung'eni thumo serumo giwene ya jok ma samoro nyalo miel ma puro donge koro joma nyalo miel go gin kaka joma nyu kaka un gene wan gi mpira final mwadhiye kaka mano mago tuke magotieno manyoro Arsenal norakore mano gi tim mar Man City kama bende koro no chwadgi donge kaka mano wagoni erokamano kuom biro nonro mar gazeti okinyi makawuono na koro Mgajwang' semo mayo wang'a dinene romaro mar dhi nyime gi nonro mar gazeti momori nikech aneno ka weche man wasele The Standard bende gin weche maket kod mago ma bende nitiere Daily Nation ni Daily Nation gi The Standard okinyi makawuono bende gintiere gi gazet maiye ma bende nitiere gi thor weche mopogore weche mag tuke weche mag ohala weche matimore pinje maoko bende nitiere gazede makamagi ka oyudo thuolo wane som yiena mar bod meko yo matin ka aduogo ka gi twak mokwongo e chenro mar Rupeni kik di maboro.